Kadhi weche mag rito nyithindo nyakoromogeni jonyuole county Manandi omisiem witero nyithindgi manyiri dhi timo penj mano manyange to ahinya kindeni ma penjno biro bedo ka dhi timore. Jalup ruoth ma Kerubo kar chung'od bura ma Aldai Esther Busienei koro dwaro ni jonyuolgo ochiw thuolo nyithindgi otiek penj margi ni mar nyange mar nyiri ok en gima opuodhi. Oganda mawuok e dhoudi ma Kalenjin thoro tero nyithindgi manyiri nyange dwe mar 10 gi 12 ka penj maduong' ma pacho ka igeno ni biro rumo ndalo machuok kapok dwe no rumo. Mwili hapa tutapeleka sisi wote makaburini. Tafadhali usichukue mtoto ambaye ni candidate ukampeleka jandoni awache kufanya mitihani. Hiyo ndio tangazo liko nalo. Wazazi wameamua watoto waende jandoni badala ya watoto wafanye mitihani ambayo inawapeleka darasa lingine. Na tukikupata mtoto ataendelea kuwa jandoni na wewe uko ndani. Hiyo tu acha tukutangazia hadharani. Sisi hatutaweza kusumbuliwa. Watoto wanatakana wasome. Patia, hata mimi nashangaa. Mzazi kama huyo anadhamini masomo kweli?